Ramogi juang paro mar chik mabiro yango kaka osuru idhi chak juoge hiko omenda machakore dwe mar 7 higani kata Finance Bill 2023 medo yudo akweda kowuok kuom jotelo kod oganda jokenya. Mana kaka dweno koth leronwa, thoth riwruoge ma osechopo nyim komiti mano mar od bura mochung' ne weche mag omenda bende ok oyie kod paro mar medo ne oganda osuru ka penjo maduong' en koro okang' ma komiti no nyalo kawo ewi paro mar chik makamano. Weyo ma ok chopo singo mane mite ito oganda kane gimanyo mbulu kata tengo fuke oganda yor osuru mondo gichop singogo e akiriki ma sirkand Kenya kwanza yudore ka gichano somo bajet gi mokwongo. Chenro mag choko osuru medo pogo paro jumbe 2 kapok osom bajet no. Gharama ya maisha iko juu. Sisi kama serikali ya counties, we are not against paying taxes. Kwa sababu pesa ambazo tunatumia hivi sasa kwa maendeleo, we get them from taxes. The only question ambayo wananchi wanasema, let us look at all those proposals ambazo zitaweka gharama ya maisha kwenda juu. Mambo ya fuel levy, hiyo itaongeza gharama ya maisha kwenda juu. 3% ni sawa, lakini sio saa hii. Sio saa hii. Sasa mimi niko na miaka 76. Unanikata unanipelekea nyumba wapi? Kwa hii miaka 76 nimekuwa nikikaa wapi? Si nilikuwa nakaa kwa nyumba yangu. Onge deo ni joromo kanye. E kanisa. Kata iliete. Ukipata ajali na ulipwe pesa na insurance, serikali inachukua 16% of your money. Kama umelipwa 1 million, serikali inaenda na 160,000. Na wewe uliyeumia unapewa 840. Katika hiyo bill inasema 20% tax on internet and telephone. Ukipiga simu hivi 20% will be charging on your airtime. Akweda mar pend chik no seluwo lai mar riwruok siasa ma jotelo go siro. Kito moko koro chuno mondo pogre kod adieri matin. Hii affordable housing unalipa 3,000 per month. Na ni moge, hiyo ndio ukimaliza ndio yako. Na ukikomboa ni 10,000 kwa mwezi. Hiyo position yetu yote wanapangana kusema imeongezwa sisi tafanya nini? Sasa nilikuwa nakuwa kuliko kuishi kwa mtu. Nyinyi wote ambao mmeketi hapa haiwagusi hata kidogo. Wale wanaguzwa ni wale wanapata mshahara ya zaidi ya 500,000. Hebu mweke mkono juu, nani anapokea 500,000 hapa ila? Kata kamano, moko kuom jotelo wacho ni gikwedo maonge deo ni gine kweth mar duond bura matayo piny owacho. I belong to Kenya Kwanza. I don't want the Kenya Kwanza to be voted out by Kenyans because of too much taxes in this country. Let us also be watchful of the future. Enyim kamiti mar od bura mochung' ne weche mag omenda, atamalo 90 mar riwruoge ma osechwalo pachgi ewi paro mar chikno kwede paro mar juogo atamalo 3 mar osach jotich mondo jogo ma ondiki duto yud udi ma nengogi ni piny koro ipimo kod yalo matero ji kamarach. With the teachings of Pastor Mackenzie, because this proposal is promising us heaven, is promising us a very good life in future, a very comfortable way of staying in future, but we have to kill ourselves today for us to be able to get that future. Jakomar kamitino Kimani Kuria makoro wach dhi dong' e lwete bang' chiko ite ne riwruoge ma ok tin 130. Kata kamano selieko sir mare ne moko kuom gik ma oganda osekwedo kaka juogo sach jotije mondo gerne udi. But you have existing schemes in how we allocate money to counties, in how NGCDF funds are distributed, that actually go to benefit direct people. So these ones are saying, fine, the money is yours. After you want to withdraw from the program, after 7 years, withdraw. Kapoko chopo tarik 15, onego bed ni paro makamano sekale lwet jood bura mondo bajet ma higa ni obed kod chenro mar yudo omenda ma isirego. Penjo maduong' en ni bende jopiny biro yie tuyo okanda mondo sirkand Kenya chop singogi, koso kamiti mar Kimani Kuria dhi winjo ywak mar atamalo 90 mar oganda manochopo nyimgi ka kwedo chenro mag osurugo. Bang' wuok tich, kamitino nyalo kalo paro mar chikno kaka en
kata ginyalo loko moko kuom osuru ma ji oseywak e wigi kapok ochopo e od bura, kama wajumbe duto ni kod thuolo mar golo pachgi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kwa Ramogi kwa